gi gima Sapit nowacho. Governor Yaore nya Victor. chal ka gima Sapit kanyo chiwe nindo. Bang' weche luore kaloro koda alam mano lamo Bomas of Kenya. Nyo kia ni gigi timore ga manyo wacho weche gi nyoro ni. Victor ingene jeyo sengawe malo. Kosidwa kawe gi Kiswahili. Koro waweni awe kawe gi Kiswahili. Ayudo kaka uno jeyo ngaro ambo ngaro baye Kiswahili ari adek mar kanuni gi madi. Ngeni kocha samoro Kiswahili bokoritie Jamila japuonja. Victor kamonga we malo no. Wea akunga 10 gimora achiel ma duadhi gi gima Ken wacho ni kechingene sani koro chalo gima ibiger na ndara na mara kenda ne kechano kandeni mana Nairobi gi aseingo. Gimoro notimore ka Bondo maparo ni Obeto Borach ma nyo jopiny jo yoko nyamina nega kendo ginego achije ariyo mag jokuoge. Timoro dhi nyime ka Bondo ka Ken biro koni matinde dhano kwalo mana gi gari gibiro to ging'iyo dhiri moro kamotue to gigi ne nja ne gitimonwa kamano bende ma gilal gi der mama na moro to ai maber ne achije ariyo nyo katolo miriu kacha nyo jopiny jo donjo kuomgi nyo gina ng'wen to jopiny oiko gok gi maber ma ariyo gilal godo to ariyo bende manyo odong' nyo winjo mane dendgi kora paro ni en gimo nego beno bila biro ng'iyo to kuo ma dhi mbele mar dhok matimore ka Bondo ne ere kaka inyalo tieke we aduoge chuny wach Victor jeyo setene maber to sani aparo ni Victor onge pogruok e kind dinde miwacho no biro to gi mainstream sani usegi kama gigi chalre kech ni e kanisni gite kaka timore Anglican kaka timore Catholic kaka timore SDA to bende kaka timore ero kaka timore kuonde gite koro miyo sani gigi osenywandre magiruore makoro gichal mama adili ma Ken ma sinya je wacho cha koro serumo to gima kelo ma en ni kidugo kuom Sapit wuon mi penjo ne ni Sapit temo luoko lawe mar dolo ma yande no odwanyo ing'eyo ni e yiero ma 2022 nwaneno gima notimore Bomas kacha mi kiwuoyo gi ji mang'eny kata mana jodito mang'eny to biro nyisi nitie joma pok odhi e kanisa nyaka kawuono kaluore ahinya wan wa Anglican masa moro joma noneno kaka nodad Sapit e bwo kombe ka giramo ni ma to gitena koro miyo nyotemo mondo miyo ng'eni to ere kaka nyalo luoko lawe ni mondo miyo luok law Anglican masa moro no omieno kichuodho to gini oken midhiero momako kanisa mar Anglican kende ikungi penjori niya karang'o ma kanisa Anglican noyie ni mondo go siasa e altar jo Catholic nyocha nochunge karang'o ma ne oyiega ni mondo mi go siasa e altar nikech ing'eni ichungo mana gima ne oyie ichungo mana gima ni iseyie ok inyal chungo gima pok ni yie koro manyisi ni en to modonjo ka to Victor ok apar ni gini dhi rumo gima miyo wacho ni ok apar ni gini dhi rumo nyocha ne watuomie matin tuoche ma samoro tuoyo dinde pacho ka minyo wa bilie matin kaka sani kanisa loko gi liete ma ka ng'ato tho to igoni mana nengo Victor to kendo ka ntiere ng'at ma samoro otho ma samoro bende dala berberie kama to iwinjo ka en kata ka nye ng'ato otimore mapiyo piyo to se mana kasi ma bende igolo nyaka deposit mar jadolo to mano kama ni ileme kapok idhi yiko koro atene gi kech ma wacho ni nitiere e kanisa cha Victor okasi to kaete kama nyochi leme kae kama kanyocha nusolo pesa migero godo od padri ka to usolo to gik ni yudo ni ka ng'ato wito ng'ate Solomon manyeno tidosie kilongo ni kunyiri kendi to ka koro ng'ato wito ng'ate Victor masa moro ne en chiliel ema nyathini otho kata en ng'at maonge gi nyalo tido ka kare kanyo ji okrete piyo kendo kasi ni gold deposit ng'eni tinde liete ng'eny makideko samoro ng'ane gini nyalo kawo gini Ken bro kuongo ni Ken nyalo kuongo ni Ken nyalo kuongo ni gini makata chieng'i koni to bendo kasi ka ma ok yot ntise gola di aparo ni chon en gima ni timo nikech en kito ganda ni jadolo ko biro to lawe mo biro go marikni nyaka ang' uyudo dalo yudne sabun moro odhi oluok godo lewe to ne onge gimoro no keti ni miyo mana maro watiekore chuth udhi gola di en ohala koro gini en ohala koro gima kete mamiyo bedo ohala Victor katenore gi dhier cha to gima mnyisi ni gini ok dhi rumo sani juma mokalo nwa wacho ni ma en kinde mar keyo
Je, minyo advice je kanisni maonge ga account. Yes, mondo koro yaw account nikech mikete lwedo ni kijende gi nyalo riyo record gi dhoth ka mama gigini. En gima koro kanisni maonge ga account ma en kinde keyo to en keyo kuom jo siasa. Omiyo gini ok birumo sani nikech kakineno siasa omokini. En ni ja siasa ng'iyo ni to kae ene gi kanisni adi poko dhi SDA poko dhi ro poko dhi kuonde gite to dwano kal mo kik record gi dichiel to mana kaka iwinjo ni kawuono ko biro to ng'iyo jadolo to koni jadolo lawi ni to nego goyi onego mbok ni e moro ok obine kech lawo jadolo dwara mboka kata ni jokwaya onge uniform koro mae en gima osebedo kitwa to bi obedo timwa mi koro gole bedo matek maka ja siasa odonjo kacha Victor ting'eyo ni gima miyo gini bedo matek nikech omieno injili sama ja siasa odonjo onyalo bedo ni en ng'at madwaro kom od bura to ok ji temo yie kode koro ng'eno omiyo injili bedo mayom yom ka Rigathi Gachagua odonjo kanyo to ng'at William Ruto bodonjo to jadolo ise embrace nyakonchiel tiende ni ise baro jogi koro miyo sama jadolo sama ja siasa ni kato kata mana concentration pach ji ok ni e muma ji rito to kotigo kata to wewa nade to pastor mo nene yie kata chen to we gadi ma wan jopuonj kanisa ni wan to ang nene wa nade kora paro ni mae en gima duoko wa e mise mar injili ni kanisa en kama ka ng'ato dhiye to dhi manyo chiemb chuny monego ng'at manigo sigo mapek man kaka ruoth wacho ni ubiira ujo moting'ore mapek mondo abi yueyo tiyudo ka jo siasa gi okawo yueyo makacha koro gin ema gimiyo jodolo yueyo iwinja gine magi gonyo chuny jodolo ke jodolo be gin dhano samoro en gi school fees moro mane chande embe en na dhano koro mae duoko wa e mise mar injili momo mapenjo ni to ka mise otur to joma kare notima ang'o. Erokamano ahinya. Mae chumbi